Kapod wantiere weche motenore kod dogo mabendo biro bire bang'e en ni jatend piny Kenya William RUTO omedo singo ne oganda jokenya ni singo manomiyo oganda jokenya kinde campaigns mage nyaka chop kare kendo gitimo duto manyalore mano ni gichopo kare manifesto margi. Noloso Karen e boma Nairobi kinde no wano kelo kanyakla bad piny owacho matayo chenro mag piny owacho kamoting'o jotend migepe kamano yango ni ok gichiko wang'gi e yiero mabiro to gichiko wang'gi e gero piny Kenya. Lidio Keyo nigi mathoth. Ne en romo mar adek mar bad sirikal marango chenro mag piny owacho The National Executive Retreat mano obagi Karen ne boma ma Nairobi. Romo mano otelie gi jatend piny Kenya William RUTO kendo noyore gi jotend migepe, jogoro mongirore, josum paro ne sirikal kod jotelo mamoko. E romo no jatend piny omedo onyiso maino mare neno ni singo manomiyo oganda jokenya kinde campaigns ochopo kare kendo kwedo mag mosebedi ka iwacho ni ne gisingo gigo ma ok ginyal timo ne oganda jokenya. We did not overpromise. We promised what is doable because it is documented in our manifesto. All the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto. Olero ni en kod lange o giket wang'gi yiero mabiro to giketo wang'gi chopo singo mane gimiyo oganda jokenya kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Of course, the last bit will require us to be more direct, more focused, more energetic, because it's the final stretch. But we've made good progress in stabilizing the economy. In my view, the macroeconomic fundamentals have been brought in check, from fuel prices to inflation to cash reserve ratio, and all the other macroeconomic indicators, including interest rates, which last year were able to drop by 2 to 3%. If we don't succeed, and if we allow this country to slip back, we will have let this country down in a very profound way. Omedo jiwo lange ne gimed tiyo kanyakla mar neno ne gigero piny Kenya ka jalupne Kithure Kindiki onyiso mor mare gi sirikal manyuonda mar broad-based government ma owacho ni osekelo kwe pacho kae kendo omiyo gi lwasi makare mar gero piny Kenya. We must do what we must do. As so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding, and we must succeed. We must succeed. We have to thank you. We don't have an alternative for reaching out and helping us to have a broad-based administration that provides greater political stability to help us deliver on the promises that we made in 2022. Romo makama makaonda lariyo getorango kenge ma sirikal osegweneno ni singo manomiyo oganda jokenya ochopo kare. Lidia Keyo, Ramogi TV, Nairobi. Wado ke doho ji ariyo manoyud kod ketho mar siayo monj manotimore